Machiegni weche mag tuke nus finals mag tuke skunde sekondar nobedo maliet kendo moro johera mag tukegi manoyuoro skund sekondar ma Machakos. Mana kaka James Opondo lero, tuke mag finals odiochieng' ma kiny biro kelo kanyakla timbe mane oloyo higa mokalo e kidienje mopogore opogore. Joloch nyadichiko e tuke mag okapu mag sikunde sekondar e kidienje mar yowuowi Laser Hill othich oko e finals mag tuke mag sikunde sekondar higani bang' tim mar Dr. Agre loyo gi points 65 kuom 58. Dr. Agre biro rakore gi tim mar Agoro sare e finals bang' tim mar Agoro loyo Dagoretti points 67 kuom 44. E kidienje mar nyiri Buruburu biro rakore gi joloch higa mokalo Butere. Tugo mag kawuono mago gi Dagoretti High School en tugo mapek ahinya, to we thank God nyithindo ne prepare maber kendo wan ne wagoyo one game at a time. Ne wa prepare for Dagoretti in the semis kendo koka wadok bedo piny mondo ko wapange for the finals makiny. It was a tough match, but we were prepared for this big day because we knew our boys are trained well throughout the year and they are participating in the Coast Basketball Championship and they are topping there. So the experience, the skills they have gathered there became handy today. Joloch higa mokalo Butula nong'ado tiko mar nus finals e tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni kidieny mar yowuowi bang' loyo tim mar Kitondo points 32 kuom 23 e nus finals. Finals biro bedo machala gi mahiga mokalo ka tim mar Butula biro rakore gi tim mar All Saints Embu mane oloyo Lenana points 33 kuom 10 e nus finals. It was a tough game based on the scores. It was a tough game. Having 32-23, it's not an easy semi-final. Yes. E tuke mag handball, team mar Moi Girls Kamusinga biro rakore gi team mar Kwatanze bang' team mar Kwatanze loyo Murundiko gonde 25 kuom 11. E kidieny mar yowuoyi St. Luke's Kimilili nong'ado tiko mar finals bang' loyo Saniak gonde 31 kuom 19 kendo biro rakore gi team mar Hospital Hill. Kawuono wayudo ka ne Kamusinga ne bet tek matin, but watimo kaka wanyalo kendo wagik kama wagikeno, but pod wan kod geno ni kiny wadhi goyo playoff matina ni manyo namba 3 wantiere gi opportunity no maber mar dhi loyo. Tarajio ya watu wengi ilikuwa ni kwamba kutakuwa na mechi ngumu sana mbele yetu, lakini kwa kukubali kwa wachezaji na pia kushirikiana vizuri wakiwa uwanjani ndio kumetupa huo ushindi. Tugo mawuok gwenge ma Nyanza norinye tuke mag ng'wech mag mita 1000 kidieny mar nyiri. Jen Gati ma en jegni 19 kendo wuok e sikund sekondar ma Masongo notike thuolo mokwongo kiluwe gi Penina Mukonene mane otike thuolo mar 2. Nilitaka kuwapima mahali wako ndio kaa nitaweza kuwafuata niwafuate, lakini nikaweza kwenda nikapata hawakuji, nikaamua tu kwenda. Finals mag tuke hockey biro bedo machalre gi mahiga mokalo ka tim mar Nyamira magin joloch higa mokalo biro rakore gi tim mar Tigoi ka e kidieny mar yowuowi Musingo biro rakore gi tim mar St. Anthony's Boys Kitale. Joloch manyien biro ng'ere tuke mag okapu e tuke mag sikunde sekondar ka tim mar Agoro sare mawuok Homa Bay biro rakore gi tim mar Dr. Agre mawuok Kadhowadha Nam Chumbe. Tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni, tim mar All Saints mawuok Embu biro rakore gi tim mar Butula magin joloch higa mokalo. James Opondo, Ramogi TV, Machakos County. Ramogi kiwe makinyo kitudri kodwa e chendo mar pau tuke nikech obedo kwatwa kod Opondo achiel kachiel ka entiere e gwenge mago mag Machakos.